Anabiro yuago ja ODM neke jodongo gin jo ODM to ODM ne morito wa jothuru untie. Wan kwase yua kaka jo ODM an sani gima timo kako ngondo were en loso odwa ma en ODM neke chodwa en ot achiel. Baba Raila Amolo Odinga wagoni erokamano nekech iketo kwe. Ka baba yueyo to Kenya bende yueyo. Omiyo wagoni erokamano ruodhwa mar siasa. In kende mikweyo lende machal kako ngondo were. Baba wan gidera riemba gimwa yudo en chak go wuoyo. Omiyo gimi wacho kodi wacho mana dhi anind piny tanindo. Kodi wacho mana nwadhi kune twadhi. In direction mimiyo ngondo were gi joma bei emwafuato. Asanteni sana, nitarudi tena. Koro Atandi Meli mjumbe Malego. Aya. Jokara chuonyo untie. Jo ODM untie. Aya, kakalo kuom kom duong our Prime Minister Raila Amolo Odinga, Governor Gladys Wanga, also Chairman of the ODM Party, jotend wate mantie ka mobiro konyo aiko, kaka usewinjo aniluonga na Atandi Meli, an mjumbe Malego usonga. To kawuono abiro delegation maduong'. Abiro ka nikech weche ariyo. Mokwongo, winjo ni nyar mama ni maduong' otedalego wakucha. Miluongo ni Margaret. Wabiro kae gi delegation mowuok Agulu. Ntie kamoro na Agulu, Central Alego Usonga. Manyare ma Margaret otede. Omewa wabiro kae orwa ma okelo wuoth oseloso kenda usenene. Mar ariyo, nitie nyar jaduong' ni be wadago Siaya kucha. Otiyo county government ma Siaya. Siaya Referral Hospital. Iluonge ni Emily. Nyako motegna ahinya kucha. Kata nitie skunda moro kucha maduong' ma kalo penj kabisa ma en chairman mar skundno. Omiyo mane omiyo be abiro. To mar adek abiro nikech mama mwaiko ni en elder marwa Luo Council of Elders. Kendo ung'eyo ni Luo Council of Elders en a very important institution ni culture marwa ma joluo. Ma elder koyo pien ne mane jakom mokalo, ker mokalo. Kenda mora ahinya ni ker pien nokawo kuom ker Adalo Tuko. Adalo Tuko no en ankona. Ma Adalo Tuko ema donge. Omiyo mora ahinya kabiro ka kenda wacho ni mama nyocho setiyo maber i serving jo Council of Elders wa Maluo. Kendo wako Nyasaye mondo oket chuny maber, Nyasaye orit nyaka familia mare. An weche matin. Jodalawa nyocho winjo ni baba nyocho miya gimoro matin mar kom mar budget mar bunge. Mokwongo baba adwa naduok ni erokamano maduong'. Nikech wisdom mari mani neno go ni mondo wadonj mondo wakony sirkal mondo sirkal obed motegno. Omiyo wana nafas ma koro wanyalo loso kendo wanyalo keto duondwa e weche mag sirkal. Nikech abiro Homa Bay kae dalagi Mbadinyang'. Adwa na wachunu jodalawa ni budget mar Kenya ma higa manyien isomo dwe mabiro, dwe mar 5. Budget no chako tiyo tarik 1 dwe mar 6. Wawinjore? Adwa ni mondo report ni baba ni nyocha wasebet piny wan gi Mbadinyang'. Ma warango kaka budget wadhi golo. Waserango Homa Bay County, waserango Siaya County, waserango Migori County, waserango nyaka Kisumu County. Wasewinjore ni nitie gik manyaka watimi budget mabiro ni motegno mabeyo madhi moro jothurwa. Omedo ni mondo akwa jothurwa ni nafas momiwa ni min piny owacho ni koth ma nyidho ne michuoyogo.
Adwa ni wachua uni nyidho mantie sani ni wadwa chweyogo maber mondo wakonygo ganda thurwa. Kenda adwa na wach Baba in English. Baba, your voice is very important in the governance of our country. Baba, when you speak, we respond. Baba, recently you gave a strong voice on Parliament. And I want to assure you, Baba, that Parliament is a very strong institution that only you can oversight Parliament. Whatever you are telling us to do as members of Parliament, we are taking it very seriously. Under my leadership as chairman of Budget and Appropriation Committee, yesterday, through your command, we were able to pass the county additional allocations bill, revenue bill, now giving counties for 50 billion that they are going to use to do their programs. Baba, I want to urge you that you must continue to speak to Parliament, because it is only your voice that this country will listen to. We are ready to listen to you, and on the issues you have raised about sharing of national resources, I know that there is an agreement that was signed between UDA and ODM on sharing of resources to counties. Baba, I want to assure you that I and John Mbadi, we are going to ensure that we fulfill the agreements that you have already signed with President Ruto. Jodala wadwa na wat katiego kamae. Ni weche ng'eny to gima watimuru jodalawa. Nafas ma wan go matin ma wan go iteloni. Kik wakethe uru. Watiuru kode maber mondo jothuru winj maber, nikech mwandu sirkal en mwandu milaro, ok en gir ng'ato. Wawinjore? Sirkal ok en mamin ng'ato. Sirkal en marwa wabende, donge kamano? Nyaka wakaw gima nitie sirkal mondo wakel thurwa kae ni jothurwa. Erokamano jodalawa, Nyasaye madritu. Mheshimiwa